itimo product placement mi keto mana kanyo mondo gando ne kinde mi dhi mbele gi live mari ponono magi mo sirkal wacho ni oyo kata kopogore gi pesa ma Facebook miye nikech content mare koro sani ntiere moko moyudo mabalang ministry mar health biro da uso chenro mag malaria ni gin gi kuo yath Migori to giwuok gi rik giwacho kanyo ni aya koro ketwa mar kaka kon ji ni oyawno dhoudi wakuo yath suna itabu nite chakre kod economy mar Yudhe. Gimomiyo ineno ka Yudhe go nduru to giywak sana. Nikech gibedo touch kata attacked in a very sensitive place. Nikech Yudhe osebedo ka manyo tich. To yudo ng'ato dhi college nyaka gi masters. To tich otame kata higni 4. Koro dio discover ni kara anyalo timo gimoro ka ineno anyalo timo gimoro e simba ka tayudi koro sama koro sirkal nyocho chung to wacho ni mabe gidwa kawo koro Yudhe opogre kod akan nyimine gi luxury gi beauty product akia lakini one ekona mari content creators ka 100% gin Yudhe 100% gin Yudhe to ng'eny gi mai gi makoro gini chako gini adek mokalo eka ji chako this making money gi content creation okay ngi machon en gi manyien ineno to obiro from a backdrop of jomose koso pesa ose koso tich ose koso school fees kore mana ema ken sensitive ema nacho ni whether in Facebook mo post kata en product placement the way magi go about it nyaka gi involve the content creators. Involve content creators, there's be a lot of misinformation, misunderstanding, a lot of uproar, you know. Konya find a way. Tabe kaka kosa ni kwa selan ku mwakilika. Nikarabe wanya di picketing kacha, to go koko to chingogoa, to go atiagas to kwa dok to pod onge gimwakonyo. Nikecho onge gimoro ma iweka. Onge karatas, kata proposal, kata memoranda miwe kacha. Ineno koro jokoma gi pod di kala kechonge koma miche